Nairobi City Thunder mapok olo e tugo moro amora season ni ochiegni ng'ado otiko mar finals e tuke mag okapu lig maduong' bang' loyo tugo mar ariyo e nus finals mane obagi alap ma Nyayo Gymnasium. Thunder noloyo tukgi mar ariyo points 69 kuom 66 bang' loyo tugo mokwongo mar nus finals points 79 kuom 77 e kindgi gi Jobengi. City Thunder nochako tugo marach kendo wito kwota mokwongo bang' logi points 13 kuom 19 kapok giduogo gi loch e kwota mar ariyo points 21 kuom 8 kendo odhi e yueyo ka gin nyime points 34 kuom 27. Equity Dumas notemo duogo e tugo bang' loyo kwota mar adek points 28 kuom 23 kendo duoko chien points e kindgi nyaka points 57 kuom 55. Thunder kata kamano notieko kwota mar ang'wen gi jaloch mar points 12 kuom 11 ka tugono norumo points 69 kuom 66. Timbe ariyogo biro rakore kendo chieng' tich abich ma biro e alap ma Nyayo Gymnasium.